ahinya wach mar mogik watieko to awinja ne kar kae joma mine ma osechopo hikgi mag dhi retirement kata dhi retire adani mondo ilose kodgi Rael sigani mana manok ahinya nikech kinde adongi tuo mar dakika 5 kende twatieko twak kata kisechopo retire higa mari madhi retire in gi thuolo mar chako kendo kama intiere inyajiwogi eyo machal nade? An erokamano kendo jopas gima nyalo nyiso mine ma sayo ni chomo yo ma ginyalo retire go kata mose retire wajipanga kik wabeda ni watiyo e ofis tikia ni bang' tiyo ofis ka ang'ono mibiro timo nyime ok en tich mayot nikech iyudo ni ndalo ma in e ofis idhi ofis interact gi colleagues gi wuoyo utimo ang'o you are happy unyalo dhi koni gi kocha to bro chopo kuma koro retirement ni kosechopo koro ng'eni wuok oko sami wuok oko ni kane pok iloso yori oko ku mondo koro interact gi jok ma oko kati many ohandi moro gimoro amora minyalo timo mok ni kise retire koro sami chiew in e yot ka idwa dhi kanye ka onge gimoro mani pango ni an ka retire to nitie gima chalo kama madwa timo nitie kata ohala moro kama mabiro bedo katimo nyaki bed gi gimoro miparo ni nyalo timo mana kaka nyamin owacho ni nitiere ginene mag social media sanie inyalo kata beda YouTuber if you want koro inyalo yudo go time miwuotho go here and there inyalo puonjo ji bende gik mamoko ma ji mang'eny matindo moko ng'eyo to bed gi gimoro minyalo timo bang' retirement mana kaka an na retire to napango ni ka retire tabro bedo gi kara kar chiemo makoro achiewe okinyi tadhiye mano en mana tich I retire but I'm not tired pod adhi mana nyime gi tich nikech kibet piny to kanye makoro dendi bro nyosore kinyi chako ni tuo kinyi iwinjo ni ng'ane ne kama tiyo kowuothi tiende ne tiyo moko all those kind of things koro dwaro ni after retirement par gimidwa timo bende kiki beda ni in office ibro bede yes ibro retire ibro mi pesa ni dhi kodgi kanyo ibet kode kanyo gimitimo kode be onge pare makoro biro ni e wiyi kanyo gik moko matindo ibi yudo ka nitiere gik moko nikech ng'eni piny ni nitiere gik matindo ma pod bro chando kata mana wiyi in gi nyithindo be koro sama nyithindo nitie shida moko matindo chako baro wiyi left right and center kumidhiye be onge ibeta piny koro imedo kusanya all these problems kikete wiyi ka koro kiya kanyo ero tin mana ng'at moro ma in koro in ituori 24 hours ma koro gima dwaro maduong' ni wajipanga kata ndalo mwatiyo wajipanga anytime nikech tich ok en mar ng'ato inyalo wuok anytime kata kapok retire ka Nyasaye okonyi retire biwacho ni Nyasaye ni erokamano to ka bende inyalo konu ni gigie kipinyo bet kama kaka Trump nyocho ogolo ginene ji mang'eny migole tich sami nikech funds onge minyalo chulu idwa chomo kanye koro kanyo ero wayauru wiwa mondo wang'e ni wajoma mine wang'e ni bang' retirement kata bang' timo ang'o nyaka wabed gi gimoro mwabro konyorego mondo wamed dhiro pinywa ni kako bet to duto wawene mana Nyasaye. Erokamano ahinya kubiro